Machiegni nya Koromogi, laiwa duto mag tudruok oyaw, nyinga Ochieng' Emmanuel, jaloko marwa en Belinda Phillips, bed kodwa e chakruok nyaka giko. Ka wachako gi wach malit en ni mane en jaod bura ma Emurua Dikir, Johana Ng'eno, kod ji ang'wen mamoko mane owito ngimagi e masira mar ndek kalapapla juma mokalo, okete kargi mogik ma yweyo kawuono. Nyasi no oyuore kod jatend piny Kenya William Ruto, jalupne Kithure Kindiki kaachiel kod josiasa mopogore opogore. Jatend piny ochiwo singo mar silings milion 2 ne familia ka familia mar konyo siro ngimagi. Effie Nyakidi nigi mathoth. E kar chung' od bura ma Emurua Dikir kawuono, jatend piny William Ruto, jalupne Kithure Kindiki kod josiasa mamoko ochopo ne nyasi mar kowo kar yweyo mogik mane en jaod bura ma gwengego Johana Ng'eno kod ji ang'wen mamoko moting'o Nick Kosgei, Wycliffe Kiprotich, Robert Keter kod Amos Rotich, duto manowito ngimagi e masira mar ndek kalapapla. Ng'eno opar kod min ode kaka jal mane jahera mane tho mare koro weyo bugo maduong'. Mpenzi wangu Johana, kuondoka kwako kumeacha pengo kubwa moyoni mwangu. Ulikuwa mume wangu, rafiki yangu na faraja yangu. Upendo wako utaendelea kuishi ndani yetu milele. Kwa watoto wetu Cheruto na Chesang, baba yenu aliwapenda sana na kumbukumbu zake zitaendelea kuishi ndani yenu. Na kwa watu wetu wa Dikir, asanteni kwa upendo wenu. Nitaendelea kuwa karibu nanyi na kuwasaidia kadri nitakavyoweza. Johana, ulipendwa na utakumbukwa daima. Nick Kosgei, Wycliffe Kiprotich, Robert Keter kod Amos Rotich opar kaka rawere mane tiyo matek kendo mane sulwe familia mekgi. He was our provider, our protector, and our greatest source of strength. His hard work, dedication, selfless sacrifice kept our family going. He was an incredible father, a loving partner, and a man whose goodness touched so many lives. Our children looked up to him with pride, and every day I saw how proud he was of them. Kaluwore gi jatend piny William Ruto, achiel kuom yore minyalo par godo ahinya Johana Ng'eno en bedo ni nokedo matek mar neno ni kar chung' od bura ma Emurua Dikir oyudore. Johana Ng'eno is the reason why Emurua Dikir constituency exists today. Kwa mbinu zote, kujitolea, the sacrifices he made and everything he did, we are very proud that today we have Emurua Dikir constituency, and Johana Ng'eno was the member of parliament that stood out. Ruto bende osingo mar dhi nyime gi chenro mane mosenindo Ng'eno nochako mar bero chal ngima jodak ma Emurua Dikir, ahinya to tieko lweny ma Ang'ata Barkoi ma kuom kinde osekelo ywaruok kind jodak ma gwengego. Talipa hiyo shamba ekari 1500 sasa itakuwa shamba yenu pale Ang'ata Baragoi, na ile kuvutana kati ya jamii ya Wamasai na Wakalenjin tumeshatatua. Kila mtu sasa ataishi kwa usalama. Hiyo shamba pia tumeweka pesa yake kwenye budget. Kaluwore gi chia mane Ng'eno nonyiso mar neno ni chenro mar ute ma nengogi olor ochopo kare, Ruto ochiwo chik mar loko nying ute ma kar dak ma Shauri Moyo nyaka Johana Ng'eno Housing Estate. I am directing the Ministry of Housing to rename Shauri Moyo Housing Estate to Johana Ng'eno Housing Estate in the city of Nairobi. Kwa heshima ya kazi ya ujenzi wa manyumba, Mheshimiwa Ng'eno alitoa uongozi wake. Haingewezekana tuweze kutekeleza ile kazi ngumu ambayo tumeweza kutekeleza, hasa ya kupitisha sheria ya Housing Levy Fund, kama sio uongozi wa ndugu yetu Mheshimiwa Ng'eno. Singo mamoko gin kaka silings milion 2 ma Ruto osingo ne anyuola ka anyuola kod neno ni wede oyudo chenro mag somo kod tije. Jariemb kalapapla no George Were ibiro ik juma manyien. Effie Nyakidi, Ramogi TV. Nyasaye oket chunygi kama okwe ka wadhi nyime mohewo nyamburko 800 mag wuoth kod jowuoth ma tara okwamo e alwora.